are up to the standard. To nyaka sani wang'eyo ni ka gino maduong' momiyo sirikal mano mar piny Kenya kokalo migawo mochung' ne wechego mag teko owacho ni gidonje ogirimiti kata gidonje winjruok kod kambini mar Adani en kotudore kod stima ma kinde ka kinde lal. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ang'o momiyo chopoga seche moko to stima lal e pacho kae. En ang'o matimore? Konyalo mana yudo graph mano mokwong mar mondo mi Victor Okuna oleno ane ni ang'o matimorega gino momiyo nitiere seche moko ma waneno mana ka stima lal apoya nono kata gin seche mage obed mano mar odiochieng' kata mar otieno ma stima jathoro lal. Tang'o makelo lal mar stima makama. Tadira winjruok makama makoro sirikal odonje kod Adani e kind thuolo maromo nade makoro wabo bedo ka waneno ka lokruok nitiere. Ake kwa nyalo yude mar mondo mi onyiso ane kaka weche makamago o jabedo. Kata kamano kapok wayudo graph makamano Victor inyalo mana leronwa mana kaka nyakwara Ramogi ajwang' nene wang' jowi kanyo. Gin period mane ma stima jathoro lal ahinya? Kaka graph no aparo ni jawinjo nyakwara Ramogi yalo neno graph ni maber. Koso dua wanyalo inyalo mana dhi mbele mar mondo mi ler. Kwa lere nyalo tan koso kwa lere my graph ma energy EPRA ochiwo ndalo 7 24 hours ochakre gi ka to the ka nyaka 24 hours 23 seche 24. Koro yudo kas ma ene Kiingereza koro ma en sa ochakre sa at 7 all the way up to sauchiel otieno. Koro yudo kas sa achiel ma entiere ka ma sama wane gi pik ochakre around sa 11 gi nus. Sa 11 gi nus en around kaini ema pik no chakore. Kina the whole day tena ena constant. To kochopo sa 11 gi nus to yudo kendo curve ni dhia nyaka chopo pik. Matinde ni ji mang'eny tiyo gi stima sechego. Yes, ji mang'eny tiyo gi stima sechego to kanye kuma kendo stima lale. Koro sida monego benu wapenjre monego benu sirikal wacho ni to gaf chakre kaini chakre ka nyaka ka ang'o madang timne mondo mi wayud stability. Ka wanyalo bedo gi stability ma mwagolo hill ni thuri ni wagole te mondo obed abeda flat taparo ni shida ma wan gi stima ka kata wacha Adani ni duonge go. Stima kata mano lal JKA molal cha olal gas between sa 1 nyaka sa 3 gi nus kanyo. Koro gima timore sa 1 nyaka sa 3 gi nus en ni generators mano wacho magolo mach gin gi level margi. Generators ko wacho ni en kata mana ogolo omi 100 megawatts. 100 megawatts ni ok nyal kade. Koro yudo ka ochopo sa 11 gi nus to generators oketi kata 100%. Manyiso ni gigolo mach to the maximum. Koro kanitiere generator achiel mobedo gi shida nikech shida nyalo bedo. To kobedo gi shida to timo nade gima oluongo ni trip owuok e system ogore piny. Sama osegore piny dwaro ni generators modong' kate kaw weight kaw load mano timo nade mano ting'. Koro kama kaka ok nyal share load mano ting'o ka to koro modhi bedo gi gimiluongo ni overload. To overload ni trip the whole stima manie Kenya. Onyalo chalo gi mesani kidwa mondo iting'e nyalo ting'e ji 4. Ji 4 bedo ji 2 kanyo bedo ji 2 koni. Ka ng'ato achiel oslide mogore piny mondo mi mesani kik gore piny ji 3 nyaka tim nade nyaka ting'e. To ka ji 3 ok nyal ting'e to mesani bro timo nade bro gore piny. Koro mesani ji 4 go chalo gi generating stations moko ni Olkaria moko ni geothermal Naivasha moko ni Turkana. Koro ging'eny. Koro generators gi generate power dichiel teto gidhiro e system e grid. Ka achiel ogore piny kata mano bedo gi fault mogore piny generators modong' e Kenya kate onego bed ni nyalo ting'o load mar jo Kenya. Koro kineno graph maybe giduoke ane kineno graph mane wan godo kacha onego bed ni our generating much more generate oingo peak demand.
pur malo kacha ne en peak demand en mano kochakore sa 11 odhiambo nyaka sa achiel. Koro mondo mi ibed gi stability e Kenya e grid mari, you are generating capacity, not installed. One gi two different gik moko ariyo ka. One gi generating capacity. Generating capacity en ma inyalo golo at any given moment. Yani stima minyalo dhiro. To install to en gima install gima iseguro kanyo. Koro inyalo guro stima manyalo mi 100 megawatts, to actual monyalo mi en 80 kata megawatts per aboro. Koro actual 100 cha iluongo ni installed capacity, to 80 iluongo ni generated capacity. Koro mondo mi wakonyre Kenya ka, generating capacity ma wan go nyaka bed ata malo 130 mar peak demand. Koro peak chande kopo ni en 3 gigawatts. Our generating capacity nyaka bed ni en 3 gigawatts kigoyo times 1.3 mami 3.5 or 4. Mano kwa timo kamano to already wasekonyo ata malo 60 mag shite ma wan godo. To kopogore kata kod